LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Ya iro kamano nyakoro mogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Waningeni wakele kaka en, wawache kaka obet, onge gimwa medo, onge gimwa golo nikech kopogore gi nyoka maliet e piny ka to luoro mana Nyasaye kende. Meanwhile, pod iluonga ni Omari Nasho mari chieno jemone mbele, chiene mineno mbele miyoko, kati nyalo denda no mari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako sitirungi. Mokwongo ya kawo thuolo ni endi be agon wero kamana ahinya ne mar usebedo kuchung' kodwa sana LTN ka endi sana ma fans magwa, and we cannot just take it for granted. Aneno ka sani endi kopo ni ng'iyo ka endi one at 37k 37,000 and subscribe uru mondo mi wachop uru 40k nikech I believe ni even if we are not the best, by the way we are lost gine kamano, even if we are not the best but we are really trying our best. So when you are there and you know very well that you've not subscribed to our YouTube channel, please subscribe so that anytime that I'm live you can get me one-on-one. Bende kapo kwa dhema mabor anyalo kawo thuolo ni mondo bende I wish ngata Merry Christmas and a Happy New Year. Gima duong' makawuono wadwano wuoye en wach makawuono, wach ma bende baro wiwa ahinya, wach mar Steve Ojanam to gi Barikiwa Studio. En wach moko wach kawuono, wach mochakore kawuono kende, but chien kacha koponi ati pok ineno videos mamoko, nitiere kumono Steve Ojanam wacho ni Wuod Phoebe nokawo higni 2 gi thumbene. An ka kumari adon wago mbaka matin, agol mana pacha, apani mano be gimomiyo nobiro gi Luo Trending Nation, and anybody that feels like want to talk about any issue e piny Luo ka endi, apani onge channel ma so accessible kaka LTN. Ka wach moro nitie ibiro to wawache achiel kachiel nikech wan every Tuesday and Thursday wayudore Game Changers kacha chendo, koro inyalo yudowa achiel kachiel. Bed koda nyaka watieki e chenro makawuono ni. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Ero kamano Nyakoramogi.
wachak waduogo kendo wadwa chake achiel kachiel. Denda ni Omari Nasho mari chien ojamone mbele, chien mineno mbele emeyoko. Adwa na wuo kodi achiel kachiel koya e headquarters mag LTN Luo Trending Nation ka the CEO ema wuoyo. Awacho pacha ka onge gimochwanya, aonge ng'amochula, adwa ne wawuo matin. Mokwongo adwa ni wakaw pach ji. Nitie jok mang'eny mosewuoyo kacha e mbui, mano kwachako gi adek tatu nowuoyo ko omedo mana kwayo upcoming artist ni studios mong'eyo gin adek kende e piny Luo ka endi, mano Kido Jaugana, Jeff Wenyatanga, I mean producers, awi luongo jogo ni studio producers ong'eyo Kido Jaugana Jeff Wenyatanga to gi Javan Makajudo. Apa ninotemo lero ne upcoming artist, ana temo mana come gi solutions. Wawinja nene to adek tatu ne wacho nang'o kotenore gi wach mane otimore ni indi. Bas, an adek tatu, chumbi nyiri, an gi weche adek. Apudo duong', tamadho kongo, tamiela jawa. Gimanie public domain, gimanie public display nyaka wawuoye. Wach producers machamo pesa upcoming artists, mago to nase wuoye manyiso ni jogi mage tabiagi ok gibi change, gibro chamo pesa pile. Moko bro chamo pesa ni, moko ka in nyako to obro pudo duong' ni, koro gol ni po. Koro gin to gibi change, gin wegi kando. Awuoyo gi un upcoming artists, weuru dhi e studio go. Ndie studios maber molo kata mana mago kuma producers chame pesa welu pieche to gol no thum. Weuru gi studio go. Wan gi studios adek mabeyo kabisa. Mokwongo wan gi African Master Studios mar Kido Jaugana, nitie Lakisama. Mane studio ma Amiso Thwango gole thumbene. Bentie chieng' manusewinjo ka Amiso Thwango o complain ni Kido Jaugana ochamo pesa ne. Podi nikech Kido Jaugana en ng'ama straightforward. Imiye pesa to golo thumbe, kendo golo thumbe mamit. Ogolo na Amiso Thwango thumbe mamit. Upcoming artists, weuru dhi studios go masani ji ywak nego, weuru dhi kono. An producers go kabi wuoyo wigi nikech mago tabiagi ok gibi lokore. Koro une manyaku lokru, weuru dhi kuondego. Studio mar ariyo, studio mar ng'abilongo ni Javan Makajudo. Javan Makajudo is a producer. Javan Makajudo is a songwriter. Javan Makajudo is a keyboardist. En ng'ama ong'e play nyaka instruments meke thum. Ong'e kaka thum dhi. En gi studio ne. Ang'o matimo udhi studios mikwale pesa ugo? Weuru dhi, weuru kabisa. Producers go ok bi we tabia mar chamo pesa, go ok gibi weyo. Koro wegi uru. Dhiuru ka Kido Jaugana, dhiuru ka Javan Makajudo. Kaso studio mar adek. Studio mar adek ma anyiso Utawala Studios. An ko kidwa dhi studios adego, akia kumidwa dhiye. Upcoming artists uwinja. Nikech producers go osebedo ka githiro ji. Ng'ati miyo pesa to kogol ni thum. To samoro struggle kimanyo pesa. Koro jogi producers kata wagone gi koko nyadi million. Kama no tabiane to mano tabiane. Koro changeuru producers, changeuru studio. Dhiru ka Kido Jaugana, African Master Studios. Onge chieng' mana Amiso Thwango se ywake ni ocham pesa ne. Dhiure studio mar Javan Makajudo. Javan Makajudo is the best Owangla artist at this point. Oyo jo Owangla gote nikech one, Javan Makajudo writes songs. Lyrics ne gin songs ma ok gi repeat kara themselves. Lyrics meke Javan Makajudo. Sani ntiere thum ma Javan Makajudo dhi golo tarik 20. Aol gi secho, aol gi sero kuma koro gikeni aol gi sero dhi golo thumno 20th December. Udhi winjo thum. Mano producer maber. Utawala Studios be another studio maber. Weuru dhi studio michame pesa go, weuru. An producers ga se ywak ne gi maol ni giwe chamo pesa ji, ok ginyal weyo.
Koro dhiuru ka Kido Jaogana, dhiuru ka Javan Makajudo, to dhiuru Utawala Studios. Anatieko. Mar adek kendo mogik. In ajawa kata gospel artist kata any upcoming artist. Yaw YouTube mari, we nyiso producer oyaw ni YouTube channel, to bedo gi password, to bedo gi access. Ni samoro to odhi kanyo to timo gigi. Jogo bro hinyo. YouTube yaw nono monga kata oge gimichulo. Yaw YouTube channel ni, iket thumbe ni kiin. Tibro bedo ki earn through YouTube. To jinga modhi ni kore kudhi ni producer madhi yaw ni YouTube channel, bro chamo pesa ni. Anatiyo go gano. Kira chaka unje ka jathum mora yuak ni cham pesa ne, wasemiyo u studios maber kudhiye. Weuru dhiye michame pesa ugo asayo, weuru dhi. Nyakore mogo kena dek tatu kende, jok mang'eny osewuoyo e mbui kaendi, nyaka Lady Vinya Soja, Mr. Kede, people are really talking about it, and it is also our concern, those that may be saying that to mind your business, you should know that your business is my business as usual. Ngina chako mayom nikech poda wang'eyo jomo comment recently, wang'eyo ne recent comments gi endi mabende wuok mane TikTok gigi ni public domain, wan wakawogi from the public ineno. Wang'eyo ne jomoko bende gin giwacho ng'apa ni iwinjo adek tatu kaka wacho, and you also have your view according to you kakinene adeko wacho according to him. Wawinja ne mar Lady Vinya Soja and any other person that is outside there, we need to get what they were also saying. Upcoming artist winjo wach ber moro gimoro amora. Nasega wacho nu e platform mara ni Wood Phoebe ok dwar upcoming artist, lakini unu ku winjo wach. Ini puonjri go thum Nairobi. Ini siki wonde wuone ni kidi go thum ga Wood Phoebe ni the trend. Mago trend mag jo chiende. Thum ki golo kamoro amora. Ka duni mid to bro trend. Ka duni ng'akore to ko bi trend. Uolo wai platform ka uola inbox mare kia uonwa pesa no kwal wang ka wang ang'o timu kwani yuwa wiyath nase wachino ai uru ka Wood Phoebe jakuo okwero progress eno ero jomose di mbele mokiendo di mbele nango okuwinj wach mano wachu koro wekuru baru ji un bende upcoming artist mondo me udhogol thum kama untiere level ma untiere tudhi ka Wood Phoebe hod thumbeu 5 years 5 years. Kata gik mani wero te osekalo. Gisebedo past. Ni ng'ato pod hold thumbe ni to pod dhi radhiya. What are those? Wood Phoebe nasene wach ne en ng'at mo oga kanyo koto go piny. Ok winj wach. Chalo Farao ma pache thin ka chieth ka pier sindan. Ok winj wach. Era kinyalo hold thum ng'ato 5 good years. Odero cham ni min mare en. Odhi cham ni ang'owa upcoming artist odhi cham ni ang'owa. To un upcoming artist ok winj wach. Digol thum kamora mora kata idhi ka okuyu kuch digol thum. Gin jomo ero business. Lakini uoro waka pas ni wuondu ni dhi kidi gol thum ka Wood Phoebe, producer onge. Ni kidi gol thum ka Wood Phoebe ni dhi hit mara ng'owa. Kore dhi gole odhi hit after 5 years. Kata thum mani werno we use will godo ni ng'ato pod ole. Mago koro gin biashara mage to pesa niti me wuone ngo wuo. Wood Phoebe ibro chamo chieng' moro machami in bende. Awinjo ni wacho ni cartel, kagima jawa nitiere cartel. Ibro chamo pesa nyathi kich moro, chieng' moro ni yie in bende. Iga ok room ka ji poko ywak ni Wood Phoebe, to yana ng'ata di achiel. Prince ila gido golo githum wang ka wang. Udongo swa kone no ka poka neno ka thumba leo e studio. To ka yena upcoming artist, ai ino gol ni thum. To koro upcoming artist ai uruka Wood Phoebe we uru miye wala nikech ko golu thumbe gi nono ka de golu nono is okay to ma ichule no thumi achiel to thumi buru chak nindo pache thinin bende we kuru baro wiye inbox mara we ura ywe mazaba aol gi weche u pile ka pile inbox maro pong okabi wuoyo. They serious, very serious. Wood Phoebe please. Wood Phoebe golne Steve Janam thumbene.
Gol ne Steve Ojanam thumbe ne. No se chuli siling 80,000, balance ni nodong 20. Nyo se chuli. Waye ni tuo. Toka ni tuo no koni ngikao kata balance no. No ningi duoki. Bang chuli balance ni wacho ni idhi golo thumbe ariyo, idhi release thumbe ariyo. Release ne nyathino thumbe te Wuod Phoebe. Weyanga is upcoming artist. Weyanga is upcoming artist. Gole nyathino thumbe ne. Ngato semi 80k. Manyocho paro ni balance momiyo podo kidwa golo ne thumbe. Mose chuli adieri. Momiyo na wacho kania production gi studios gi oningo bed mang'eny to kuwinji. No yanya ka live left right and center. Kana wacho ni jothumbe madongo machalo Prince Indagini oningo koro bed gi establish studio magi. Lakini thoth gi dwaro what we call monopoly mondo miyo sagi. To kede ka wegigi uyanya. Mara kede nigi chuki gi ng'ato, marotimore nade. Gole kijana ni thumbe. Nyose launch. Ten gi malich kose tiyo gi pesa ino se chuli. Otiyo gi pesa mar launching. Thumbe be kore kwame. Gini oklit ni kata. Toni wacho ka ni dwa ni music industry dhi mbele. We kwalo gi ji. Gini gima litna. Nikech mai sasla just like me. Ngato se chandre mo race 100,000 mi kao. Ochako race modhi motimo go launching. Thumbe be koki kwame ni tuo. To thumbe ni gima bedo save the laptop. Okior kata jatiji dhi e studio ka laptop mondiko mi nyathino thumbe odhi jipanga godo. Kakono ugania, an kaka Mr. Kede, I have no bad intention towards these people. Kaonge wanga manyago nukoko onge gole nyathiri thumbe. Guys, saseni, I hope mko poa. Guys, tulishakubaliana kitu ikiwa mbaya tutasema. Kitu ukiwa nzuri tutasema. Mtu akifanya vibaya tutasema. Na akifanya vizuri the same tutasema. Ona. Nataka message ifikie Wuod Phoebe na imfikie vizuri. Wuod Phoebe wacha kucheza na upcoming artist wetu. Wacha kuchezea wa upcoming artist. No. Wuod Phoebe sasa hii naye ni mbaya. Sasa hii umefika mwisho. Hapana. Wuod Phoebe, you have to change. Nitiere boy moro kae manyicho yuak ni ma boy cha yuago 30,000 a dear to an upcoming artist. Mo yuak ma Javan maka judo nono ne boy ni uruma. Mo tiyo golo ne boy ni thum. Banko semi 30,000. Boy ni yuak e social media left and right to Wuod Phoebe link tiyo kuwoe. Odos jasuba no yuak. Ni link tino ki respond. Same tukevuma kawili. Ni link timo ki respond. Wuod Phoebe adwa nyisinia. Hapa mahali imefika naye ni mbaya. Steve Ojanam. Vile kila mtu anajua venye Steve ana struggle kwa industry. Steve anakupea 100 and something thousand. 100,000. Wuod Phoebe, you have to know that 100,000 is 500,000. Wetuo gipes upcoming artist. Iya Steve Ojanam na imeniuma leo. 100,000 is 500,000. Wuod Phoebe, you have to know that. Wuod Phoebe kamora mora maintiere. Kama uwezani na hii kazi ya producer, produce hizi ma songs. Jeff Onyatanga yuko pale. So uachie Jeff Onyatanga produce hizi nyimbo. Ama uachie Javan maka judo. Wuod Phoebe unafanya kazi na hawa upcoming artist na madharau. Wacha kutuwekea madharau zako mbele. 100 and something thousand Steve Ojanam anakupea.
Kitu inaniuma eti Steve ameshaenda hadi aka launch album yake. Hizo nyimbo Uboi alishaenda aka launch. Date 14th venye nilikuwa na launch foundation yangu ndio the day Steve Jana pia alikuwa na launch hii album yake Gesa. Kitu inaniuma ni umelaunch album yako, umelaunch vizuri surely guys, na hakuna nyimbo kwa YouTube. Na nyimbo ni nyimbo zenye zinafasa hizi lishatoka kitambo. Alafu Woodfibi nyiso Steve Jana miti ni mgonjwa. Mgonjwa gani? Ola long nyakane Steve kwanza ni invitation card Steve Noro nakarango. Kapoko odong kata kakorko dong 1-2 months to chop date 14th December. Akeni Noro na dwe mara par kucho. Dwe mara par manoro nwa invitation cards go. No yudo kano selo suwendene. Woodfibi wacha kufanya kazi na madharau. Hii madharau sasa imezidi na imezidi. Wewe ni Mjaluo. Wewe ndio unafaa kuprotect these boys na wewe ndio unawadhulumu. Wewe ndio unafaa kusimama na hawa vulana wetu wa Jaluo. Upcoming artist hawa. Na wewe ndio unawadhulumu. Mbona sisi Wajaluo tupendani? Mbona sisi Wajaluo mtu mwingine akitaka kuendelea vizuri lazima tumrudishe tu chini? Woodfibi wacha nikuambie. Steve Jana mpe haki yake. Pea Steve nyimbo zake. Steve alisha launch hizi nyimbo. Weka hizi nyimbo kwa YouTube Woodfibi nyasa chiel mairiambo. Nichukie lakini ukweli uambiwe. Woodfibi tolia Steve nyimbo zake. Unakuamilia nyimbo kwa nini? Steve ana deni yako yoyote. Ana balance yako yoyote. Ana pesa yako yoyote. Nyimbo za Steve Jana mnakuamilia kwa nini? Mia wodu genya nisi uendene. Okber. Woodfibi kato kori de marach. Kardulumu upcoming artist wage tede marach koro. Alafu ana respond kimadharau ati uko mgonjwa. Wacha kuwekelea ugonjwa hapa. Wacha kuwekelea ugonjwa hapa. Leo ndio unaweza respond ukiambia Steve wewe ni mgonjwa. Nyimbo zililaunchiwa Saturday. Kumbukeni guys, mali imefika hadi mtu anaenda ana launch album. Kitu inaniuma una launch album na nyimbo zenyu na launch ziko. Aya, Steve alisha launch hizi nyimbo. Wadu wathi manyogie YouTube. Wadu wa subscribe si ndani. Wadhi yudangwe YouTube koro gisani. Woodfibi deal gi upcoming artist wa marach. Konyisi to ni walepo, konyisi to ni Zigilangi lepo, konyisi to ni Omari Nash lawi, konyisi to ni Lady V lawi, konyisi to ni Jikoro lawi. Ok lawi nyisi adiru unaambiwa ukweli. Ongenga malawi, maboken lepo, maboken scandal, maboken violence. Chukua venye unapenda, I don't care. Isi yo violence, anaonge gitai marla, yano kan jadala uboka jaguwengu be kata akikta kumia lakini wacha kwanza nejosi yake angera. Steve Jana mbwa, tokikitugo iriambo. Woodfibi kama koro chope ni duange ni kata ini nyatie gine ni kamitie kie kunde gimitie goeko. 100,000 nyaka witai mako. Inge kuma wini odasi adasa pesa ni mochopo 100,000. Alafi duwa milorinu wagodo kama eni iseka wini ose boy ni ose launch nyaka tumbe neto tumbe onge YouTube tumbe onge ikuame tumbe wini kaka nyichi kuame tumbe boy chama majavan maka jude modhi ogolo ne tum 30,000 to me ikwa iti linkti. Steve Jana mtoki bifili shisha kaka ni tieko kevo maka wilie ground mi duogi tieko nwanyanga Musa Jakadala wa ground wang'eyo to walingthi ogitie Kevo Jana Steve Jana mi ground watamore. Alafu Woodfibi yako na madharau. Woodfibi kuna watu hapa nje na madharau. Tanguru gijonya kachmike to ne gileuni juala ko wuok US gieki. Justice for Freddy Jana. 100,000 is a lot of money moko nego beninga to chamo kamano. Kwa maisha yangu yote mimi sipendangi mtu kuchezea jasho ya mtu. Hiyo ni sweat yake, hiyo ndio kazi yake, ndiye analisha nayo familia yake. Alafu unachezea. Woodfibi ingekuaje Steve amekuja kurekodi nyimbo hapo kwako na hakosi kukulipa. Mungeelewana naye. Lakini amerekodi akakulipa 100,000 and above na umekataa kumpea nyimbo zake. Tuambie Woodfibi wan kaka jopiny wayie chulo gik midwaro mondo ni nyiso wani dwaro kiani diel mara tenga kianango
Mago tango. Wuod Phoebe wuogo ko wenyiso wani tuo. Wabro gwere kodi kumi tuo no. Wuogo ko mondi nyiswa ni Steve Ojana midayo pesa diko kigol thumbe ne. Ng'ato ok nyal dhi to launch albums ge to albums onge YouTube karano launch ge nango. Itieko nyathi ma wuoyi ni ground kama nango. Joluo tunajifanya aje? Wuod Phoebe amua itieko nyathi ma wuoyi ni ground adier ma Nyasaye ok wabiyie ni ma to koro rach. Mi Steve Ojana 100,000 ne back ama igol ne thumbe gi. Sipendi mtu anacheza na sweat ya mwingine. Ne guys, wapuonjre uru luoro jowetewa to wapuonjre uru luoro tije mag jowetewa. Koro kikukao advantage ni jogi ka wer jothum gi ka wer to koro maisha gi they are losers. These guys are not losers. Mane kaka gi hustle gi bet, o kaka gi pidho familia gi. Prince Indah chower, dongo dak gi chiege maber opidho familia ge. Steve Ojana mbe ochako mana kuma ne jothum moko chake. To embe thume ni emo pidho go familia ne. Wuod Phoebe ok dangi binwa e TikTok, Facebook e kuonde gi social media ka gi fake life gi pes ji kae. Nase kwero ni weuru dark fake life. Kila ng'ato daga e real life. Gik moko ufeko nwa social media gi koro wa all. Enough is enough. Justice for Freddy Steve Ojana. One Wuod Phoebe okwanyal fight bi okwanyal dhao kodi. To mi dwa dhulumu wuod luo wato waneno. No, tok ni ng'ata chiel. Boy moro kanyiche ko yuak ni poko tieko kata 1 month. Majavan maka Jude modhi ogolo ne thumbe. Kendo sani kori chako gi Steve Ojana. Wuod Phoebe, Steve Ojana mi wende ne YouTube or else duok 100,000 elwete. Wuod Phoebe waol kodi. Tapenjo upcoming artist. Wuod Phoebe ni kende producer mane Kenya ka. Javan maka Judo ni kacha. Jeff Wanyatanga ni kucho. Moko be nitiere mapodakia. Lokuru pachu. Ube upcoming artist ube koro lokuru pachu. Ngamano nyise unu kurekod wende barikiwa kor kadede. Wuod Phoebe gini ni chako maber. To nyombo moko mani dhi riebo ni geta love me dhi nyombo US gi. Aneno ka roko wi sani. Wanto mago ko badhowa. Justice for Freddy. No, not Freddy, sorry. Justice for Steve Ojana. Justice pare watamore. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakwamogi gini osewachore. Iwinjo kaka gimbe giwacho kanyo no endo. Ng'ata mowuoyo iwinjo partne. And now, being that we are human beings, we are not non-living things. I want to believe that people are not thinking the same. People must be having different opinions, and that is the essence of life, because what you are not thinking is what somebody is thinking somewhere. What you are thinking, somebody is against it. What someone is against, that is what you support. So mana kaka wacheni wadwani walos ajawa apodok bilosore kapodok wa accept the truth. Ajawa podok bilosore kapodok wa nyal accept the truth. Nitie jomoko manyalo gombo mondo ogo omari vita. Go omari vita yot mokalo. Go jathum mora vita
yo mokalo goyo any other artist vita yo mokalo, but it must be a positive one. Kataka negative, to how do we approach it? Nitie theory moro mawacho niya, ni gimo tigo gino e kao. Akia ni bende winjo theory no. Theory mawacho ni dhano ne nigi iwe, but nikech iwe no ne dormant, ni iwe odhi mong'wony ma king'iyo kind sianda tidhi yudo gine chogo moro mobet ni chogo no you believe ni kanyo e mono ipiae chomorego. So it is being said that human being was just like any other animal that was having a tail. Then what happened? It was not using that tail. Kokidwa jathum moro, tisiko podi wuoyo kuom jathum no, idwa jathum no, because you are promoting that person. Aneno ka jomoko wacho ni interviews mago mari nigi koko, mano ok ng'ama tieka, mano ng'ama promoter. Ng'ama tieka en ng'ama watch interviews ga, blogger, pok no comment, okiano mari wachamo. Ka ji otimo kamano te, what happened? Omari must go home. Then here comes our producers. We said it long time ago. In fact, Jokmoachin yo LTN nigi panganga. These things that we are saying today, in fact, these things that we are now trying to complain today, never watch several months ago. I think it's just this year. It is this year, but several months. Let me check. Watching in our Sawachoga, and I give my opinion. And then no we give Dagolungo ne Chornya game. Let me search Chornya game. Notice our office. Let me search one Chornya game. Chornya game LTN. Chornya game LTN. Chornya game LTN. I think that we talked about it. Chornya game LTN. Aya. Kindiko Chornya game LTN tidhi yudo wasetimo kode interview sapanare. Aya, moro nitimo 5 months ago. 5 months ago we did an interview with again. Mengine medo mana ni LTN gigi ok bichandi nikech biro yudo kane wasacho. Koro ka jomoko keloge to in already you are updated. Aya, Chornya game wacho nango. Can you really see? It will nyaka stream kanyo. Aya, Chornya game wacho kama. We skip advert. Skip advert. Ne upcoming artist mora. Koro ne upcoming artist mora. Machunye gombo mondo bede gi album ne moro mar thum. Kinge maber ne nyeuso niang', iuso gwendi, iuso diendi moro. Idwa mondo iring studio. Kik idhi ka wuod Phoebe. Awacho ni kik idhi ka wuod Phoebe ni idhi golo thum. An gosiepe mang'eny mayuak ne Barikiwa studio. Nikech sama jathum owuok dhi golo thum, nitiere osiepene achiel ariyo adek kono ni gimoro aike jikon, gimoro chiek. Koro wan ka osiepene koduogo to wapenje ni to gima ilosonwa e jikon cha otamore iwinjo tugo yudo ka wani inadhi ka bide aneno kama history miri miyo chuny ng'ato great so our friends gidoga ka giluzo iwinjo ka giwacho ni koponi mae kaka bedo thumen kata bedo jathumen to afadhali awe iwinjo kaluwore gi gik magikale to most of these things ne gikale kata notimore negi ka wuod Phoebe. Yes, mokwongo Omari onge ng'ama nohero Barikiwa moloyo an Chornya game mawuoyo ni. Kendo king'iyo e social media ka
Barikiwa a support left, right and center. Facebook a support. TikTok a support. Iwinjo. To gimomiyo koro chunya noae, omiyo koro wacho weche gi te. Gima notimore ne osiepna. Ka koro osiepna nyalo bokore kao pesa ne matin. Moko bende wane manwa medo ne kako osiepe. Kokono wane bwana odhi golo nwa thum ka Barikiwa studio. Iwinjo. Studio ma wanwang'e ni nigi nying, studio ma ng'eni ji bedo treated with dignity. Kasto ni kodhi kacha, to bedo disappointed that much. Wawachura dieri. Mane momiyo wawacho niya, Omari yu pesa yudo tek. To talent chalre. Kaka iwuoyo gi kaka wuoyo opogore. Kaka ng'acha wer gi kaka ng'ama chielo wer opogore. Koro seche biro, mabiro kuomi ni mondo ikonya. Kaka osiepna nodhi ka Barikiwa studio. Nodwa ni mondo kweno yudi, mondo tiga chela ria dik. Mano dhino, embe nodhi konyo Barikiwa studio, nikech nitie gima notero nok timne nono. Lakini noae gi disappointment. An gima don ng'eyo. Mani gino kotim kawuono. Chuor nyagem artist to resist Barikiwa studio and Wood Phoebe. Chuor nyagem. That one is 5 months ago. Nyisone it happened earlier. Iwinja. Endo wawacho pile pile. Wakoni maber kabisa ni ati LTN ka. Nitie jomoko mosetemo wakata mana. Okay, they are always negative about LTN, about other artists. Bedo ni negative about something. Do not make that thing for, especially in this field of entertainment. Bedo ni okidwa jathom, bedo ni dware ok nyis ni gore piny. Solution mwanyalo timo en ni kaka wachoga pile. Ng'ato ka ng'ato odhi e standard ne. Eoda, mani kinyalo konyori. In artist, tithine producer, mokin go gi rights mar pedo thumi. You are losing it. The studio. Minge maber ne you have a voice that you'll be given a voice as a client. Iwijo. Jomoko wacho ni ang'omiyo ka ira otimo ka Barikiwa. Teme yetho. You know who Wenda is. You people know who Wenda is, so don't ask again. Idana. Chalama ge like coffee. Enda kuma coffee nego enda. Okay, kaka jothombe ma karo ji chogo nyalo neno enda. Inena. It means ni ka gimoro enda nego coffee Olomide nyalo koni wewe. Kala ni gino ka. Eura. To enda biro kuno coffee ni kaka wiki. In hierarchy, it is accepted. Chalo ge kawuono in meng'eyane Larry Mado luongi interview mar BBC to Mary Nash beluongi automatically nyaka dhi ne BBC Larry Mado because viewership, following, numbers matters. Koro Wood Phoebe ong'eyo ne endo resist, ong'eyo the impact magino nyalo kelo ne e studio. Eyore in mitini timatek mondo Barikiwa gombulu ni thum kata chiel kaka naneno kotimore ne Papa Ticha. Naneno ka Papa Tino tiyo matek ka Jeff Tanga matek makoro nomiye yot kodhi e Barikiwa studio. Eyore nitie jomoko matiyo matek ma LTN Simi Kenya sport get from where they are. Then there are some people that they want sport Simi Kenya. No, let you be spotted, don't sport people. Kwani Thumbe miso kumielga, kwani ogolo Barikiwa wen. No miye Thumbe ne munogolo chon.
Gembende nonge manie ati Barikiwa ema kotime gimoro to timo. Magi gik modun wagol. Ewinyo. Magi gik makelo monopoly makaso ji gimoluongo ni unyanyasaji gima Safaricom timo. Eyora, kitchen achiel idhi time nade? And it should be a challenge to our upcoming producers. Work hard, match that level. And you, the upcoming artists, dongre urugi upcoming artists, the upcoming producers, dongre uruko. Uneno if ma kyoja unanego. Poko chope level maembe ende ko okay you call it. Tamani kakiti mjo. Dog beka ya. Ana siti yo kodenge. Yeah. Aja tho mo hit kaka behave. Angeja tho ma upcoming behave. Angeja marumu kaka behave. It means that in Barikiwa, we will only have the trust again because of when you nekoro jiwe. Okni kukum would be marriage to mano nyala yodela okode. In fact, manu do manake kumaro. Baby job must be the way. Those that have tried to talk about LTN, they can't realize that they are promoting LTN. They kill it more. You get it? Sama podwa dika wodu fibi wogwe kum wodu fibi wanwa woso wodu fibi wogwe kum Barikiwa studio Barikiwa studio teuraj Barikiwa studio podwa woso Barikiwa studio. Upcoming artists accept level mari they just an interview. Upcoming artists resist Barikiwa studio and wodu fibi chornya game interview ma chornya game na wacho pacha. And I think ni wana wache kaka en and the two people kawuono realize the gik ma wano wacho 5 months ago sani kore ka gin news ma ji wacho present miyo godo upcoming artist advice. It means gen upcoming to pachgi giketera mogi gi citizen gi advice gi kabinji. At kose timore to wane ground. Jomoko be pod kao advice kum managers madongo. Niyo the go to be ka wood fibi the go to be you tell you. Manager mok manage oknyal mi advice mamiyo ikalo jathum mu manage. Wan meneno wagi emo miyo ano kadonje, otherwise ana nyalo wer awijo moko ni ingeni mari in very creative makiyudo ngandi koni wer. By the way, ana train nyaka wer ma up post na ma be successful ma the competition ma kao kombe ma miya pesa kaka trainer kata director ma bid go uno kiani kitu kapondo a train wer gi drama makadhe yoda. So you can always screen to go na level share. So ana wer kenda nyalo ndala ma wer to kadwar nango wane e bat pap wang'yo ka kodhi nikech wate okonya bede pap mano nyiso ni kata wan wadhi lal. Iyudo maber. Koro dhi uru chako watch gini okachuni kokidwa tewe mwawacho mabandike ni upcoming list resist Barikiwa studio and uru video mani gima biro miyowa solution. Ana tiyoga gi Jafuonya Tanga nikech my friend and personal friend ong'ama kagoyo ni simu to mako koro kona ni datiyo gi jok magolo ne kaka Willy Paul. Do I even have a voice there? I have. Okay. We watiko dina me. Akami une jok madware support mokalo.
nitie osiepe moko miyo moro matin, maybe pesa mar show, maybe pesa mar instruments. Treat ng'ano nang'o just ukasi ni you are talented and you go far. Koro kunya guru wuod Phoebe iwinjo in igolo ga 1000 ok ate pesa ng'ato igolo 10,000 pesa kodhi to golo 30 kata chulo million de chulo 500. Let's get that way. Made 40,000 kata gi 50 is able to pay to give 50 in igolo thum dhogi otuo kendo ng'iyo ni pesa ni migolo matin ni producer odhi onyewe gimoro ucham hata kusi producer moro nene kanyo to teru lunch Prince Indah to kodonjo kacha to lunch everything yani nyaka Wuod Phoebe gomo mani ang'ane kire kode juma chiel. I'm not supporting Wuod Phoebe. I'm talking of class. Ibiro kata in ki ofani ati dhi ka Wuod Phoebe biro golo ne lunch. Ok ibitere Kibadaski. Nango en ga ute ma oseso Yahudi. Odhi teri Milimani ka kane un Kisumu. Bill kende mudhi chamo kanyo oingo pace mi record ni godo thum. So ibro yudo ni it is expensive nikech imbe samoro idwa ni match jo class no. Do ibro kata muomori nyewe drink moro achiel. So it is expensive, and on the other side you will not get the services. It is better you get an average service at the right time that you want it, how you want it. Like you can also have a voice. Konani ka Wuod Phoebe golo ne thom tiwinjo rol moro kok mori. In upcoming edwa puonjo bazuna ngo. Apenja good heart. Wan ka wanga Akia production. Tanyalo kono Jeff unya anga pacha kaka dono bid to washare yoko ni by the way watim kamano Jeff nyalo kao idea mara othure kwa gocho ginene to othure ne ko ni kanyo kadwa amba ko na tono okado kanyo ile marudi do ja organize Wuod Phoebe ange golo mamit kendo ngeni en gi beats go original pocket no ka pesa ma convince ni anyalo go paro to the level madogo chale gin goego jomo trust kuom yogo pasto binge ni kigocho kuma imiye dwol in kata gi confidence yo medonjo gi microphone bikon Jeff ni ruch kanwae but in unique Wuod Phoebe samoro mar ruch kanwae no amikoro igolo thum mayom because yonge ka confidence. Kuro an gima pod abiro nuoyo ka wabed gi accept jite Wuod Phoebe nyalo ne thum. So then nitie dhok mono hit serious no ko goli baki ya mi be yo wa no ko goli baki wan gi Kofi Makadori thum dhi ya kababa Jombi oriting badu nano no ko golo badu ngi zero tech wan gi nyaji mar Prince. So bedo jofu ero finde no daga joko level ni nayo ubiro watch 1 hour come your viewership just comment yo ano kero boy ni okay boy ni ile kano neno Wuod Phoebe chamo pegine Wuod Phoebe chamo audio record ka Wuod Phoebe tumbe na pokayo makera go Wuod Phoebe yawa ke ka Wuod Phoebe gik meno watime mbui gi te magi plus magi wake plus mar Wuod Phoebe kech kaka Prince Indah wache pile ni ngamo kuku mano ngamo sedhi
nyiso ni Wood Phoebe is still with us and is saying and is living and king. Why? Because upa wiwa pile pile to the con mi wuyu kum Wood Phoebe mi wuyu Wood Phoebe educate ka un gadier ni udwan gi be gadieri chunya no wach ni ba kiwa wene jedi adek mano praise enda udozo tumuzi ne dala kusana wacha ni ati oje the watch it months emo mi wacho na dieri okto gi wacho 5 months podanu san it is there. Let us empower. We are talking about empowerment, and when we are talking empowerment, it's from politics to entertainment to everything. What do I managers Gen Z? Production Gen Z. Manu kumutingo ture jawaya, kumutingo matendo tendo kido ja Uganda. Def wonyanga. Jok maigirach mapone negi mentality chon. Gidonge domestic studio. Anything mana focus solution. Kato genga uju. Kechkoro genga ite yudoka full month meeting meto. Demand margio do chien. Koro gimote mone une mofo. In fact, onego bed ni ket council moro matin. Mako yude ke duongo dhoudi kumose chami pesa ni to iniko limana gide. Ni chaki iso mic wini. Pa. Dwe igolo to moni dwe chamba kodonga igolo mani. Magui kabisa. Kechete mokamano to thure munyai, othure jawai. Nigi su manyien. Nenda niki madhi onge. Itimo kamano to kido ja Uganda. Nigi studio maber mokuot. Ya. Itimo kamano to Jeff Wunya tore koloso utawalo bedo modern. Walo siya. Wadwa ni failed kai kakineno papetigi ni otonyo. Aroji Chogo. Elvis Kador. Youths are taking over. It is a high time we believe in ourselves. Look in. Do you can to pay dog? Oh, you are moving. Oh, you know me. Okay, you 5 months ago, no, I saw what you made. Okay, you last year, no, watch you watch. That's why I remember the other time when you were with Woodfield. He was trying to say, LTN, you watch nyinge mokiwe. Muda goni. One wacho gimani public domain. Kendo masebedo ka survive. Katudongo swagini musipena ong'eyo. Ok gidwar ni mondo lift ji. Mane mi odongo swago siep na to kanyago pusike. Nikech ege late. Kage neno ko hit gigolo. Emomiyo asika president nikech ndo yena tigi gigene. Moko pane ida chula ok chula. But kopo gine magin minate ka Wood Phoebe. Ike tinga mge imbe chek moro ni chukanya. Makoro you can tako choponi ati kuri tero Wood Phoebe court. You can take Wood Phoebe to the court. Nikech in gi pesa mo. Tinga mislo ne pesa. Izo loni manyiso ni kanga choka omacha. Onge ngama nyalo chako solo ni koridwa yalo go macha. Odos jasubo se yuak. Kia ngao se yuak. Une maporu dok. Agini katanga mawacho ni atikia papatikia we. Dhira mano. Papatika rachini. What do you do? I-block, i-unsubscribe, i-unfollow tiwe hiyo. But isike wall ne kaju ni kaudu to gola ngoma rachino fan in denial pachi pain. Wood Phoebe okgol thom tichake dhi kanyo bazu. Kendo michul pesa kungu ni garega pokedhi. Kechigeni kaje kumaduongi buk chon. Pachu tindo. Kacho ni thin. An mara tin mulu but koro. An head boy. Una boy ute. Koku golo thom kanya ngomo biro yalo. Nge? Then Wood Phoebe because we tools ne door to door.
Hello, kel chogo. Pok aneno gigolo thumbangni. Ang'o matimi? Ni awazu. Steve Ojanam. Dakigol thum. Koda. Omari parodi. Asebire dhodi kagolane koda parodi achiel. Jamano olinga. Wuod fi olinga. Oling. Ng'ama wuod fi piuse kode simu yawa. Jatelo bia gol gi wer. Onge. Olinga. Kasti biro kendi. Mi book. Kaka winjo ji book nyaka Airbnb. Mi book Airbnb. Mekendi nyiew kong'o. Makendi nyiew soda. Makendi timo ang'o. Makendi nyiew fuel. Chieth guok. Upcoming. Last warning. Thum maber. Be mano biro miyo different touch. Sawa. Mana tiyo. Episode machielo madhi wuoye ok kawuono. Onte dwana mi at video ni iwi kuma na wache gino. Episode machielo madhi wuoye gi thumbe ndanie. Abo wacho kora. Gimomiyo ji wacho ni ok gihero ki. An personally gimetna be momiyago gi parodi. But I'll tell you the reason. Mapoden the truth matter. Omari Nash. Awinjo ka jomoko luongore ni piny yore. Koro mati Nash pore. Joma richo. Joma rany. Wajomo biro kende maonge ng'amo support. Waluora fraud to warengo magi jok mani tamak rodo. Maber. Anyway, wadi ko higa. Kopo ni achwe moro nyaka ni higa chakre. Ngako sani please. Dhano nyaka kosi. Koro ka maybe achwe nye e chien kacha. Ng'e mano podi. Wan wajoma richo gama kaka nachwe nyino mano kare. Rit Januar kore kenewa. Chieth guok.
oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo piny osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thom achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thombe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu ochung'nwa thombe ariyo, wan go Jode Wood Ndheyo ochung'nwa thombe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event, ana timo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation, wakete manaka. Angeno brother. Pora biro nuoyo gima standard ni poko chope weri go. Gima standard ni poko chope weri go. Awiko jakabunde golo mana thom ndalo moko golo offer nyaka 5,000. Kido ja ugano golo ne nyaka miso thwango. Injo wende apaga uchiel. Iyoda wan gi Othure engineer. Iwacho ni osoko no wero. Jalo ok nyayo riwore gi jang'oa gi japa. Iwinja. Mane momiyo kata an sani nitiere wan gi LTN ka. Jok madware mabiro. Nitie jok magineno ni ati standard gi podo ingo LTN. We adjust mondo wa meet standard gi gibi. To seche ma ng'ato biro e LTN ka. Awacho ne samoro idwa interview ng'ato kaka Johnny Junior, jangolo maber kabisa kendo jangolo marahuma maduong' kabisa piny Kenya gi Luo as a whole. Mabende waseketo ga LTN. Yes. Sama Junior biro ka. To chuor Nyagem bende biro ka. Iwinjo. Manto ni ngati an akwongo ne John Junior. Iwinjo. Akwongo ne John Junior donje studio. To John Junior donjo bang'a koting'o pi mar ginene funeral water elwete Serenge. Ichako gi John Junior kosi chako interview an chuor Nyagem. Ite mene kuongo. To donge momiya koni niya Barikiwa kidhiye. To in owuon kidhi kanyo in upcoming artist. To dongo swago donjo bang'i. Ogo thumbe no mawuogi ma hit ka mari no podi tede jikon. Iwin. Donge neno gik momiyo ana achwanyora gi jo Barikiwa. Oningo bed niya kopo na kwongo ne ng'ato. Miya jathum no bende date. Nikech pesa modhi golo. Iwinjo. Pesa chalre. First come, first serve. First come, first serve. Kedich to kiluonga. Kase winjo maber niya. Barikiwa mondo gol na thumni. For example, odwaro 100,000. Iwinjo mondo o produce nago gi video te. Mo bed ni en gimoro madhi yamo maber. Magi promote Barikiwa TV. Magi promote. To sekona maber ni chuor Nyagem. Thumni ibiro chula siling 100,000. Down payment pesa di 170,000. Tachula 170,000. Iwinjo. Oningo bed ni chak los na thum. Korumo to kona niya thum rumo chul 30,000 modong ikaw thumi. Ang'o momiyo
Prince Inda kodonjo bang'a teno golo thumbe piyo piyo to dhi pogruok ni kanye pesa pogore koso dong pesa chal iwi ingene Omari ina neno kitete Barikiwa studio wacha dio kitete Barikiwa studio natemo mana reason nikech reasoning ni to kora winjo but gi kaka ne chako chato na tamora kodi ni ati mondo migol ni nyaka ngwenyri yes ngato ka ngato nigi standard meke makata nitiere jok moko mosekona na los negi poster koro gimo mi iwinjo ka wacho ni ka Barikiwa nyaka ngwenyri iwinjo en ni ka Barikiwa kidhi idwa golo thum ni kelo wach moro ni donge ose promote jo thumbe gimoro moro ma Wood Phoebe kiwinjo ni promote ngato mago PR onge Wood Phoebe ok nyal timo ni gimoro from zero to the end no onge mago PR onge promotion and business mera Wood Phoebe wang'eyo bwana mago PR kata sani nyar ginene nyara wendo manyocha wero wende Florence Robert ni mano wero isebedo jakora Baba isebedo jakora Yesu isebedo jakora kawasika neno isekonyo ya no ayudo kaka re wanyalo poko kodi nyasaye in koro wer mano ana weru mamalo ne isebedo jakora Baba isebedo jakora Yesu isebedo jakora kawasika nawa isekonyo ya iwinjo koro gima timore ni nyako cha nyathicha podo this school by the way podo tin Wood Phoebe woka from nowhere to owacho ni nyathino odhi promote odhi record wendene iwinjo koro warito comeback ni Wood Phoebe ogi kode kanye Wood Phoebe ogi kode kanye nikech naneno ngato comment God bless you Wood Phoebe God bless you warito comeback ni nye ogik kode kanye PR mago PR to koken PR to wadwa neno kokonyo nyako cha wadwa neno to koro kokonye wagoni amen to mano onge upcoming artist mora iwinjo manyo uso niange moro inuoyo poda no wachno manyo uso niange moro ni kamera ano kana upcoming mo uso niang ne upcoming artist mora manyo uso niang irego nguru kendo iuso nguchigo momi pesa moro ipidho gwen iuso gwendi go kaachiel gi tong iwinjo magoro dong nono iwacho ni ikaw pesa go itero ka Wood Phoebe mondo gol ni thum Omari akono gi ni kigidhi ka Wood Phoebe nikech idhi ywak iketho gini dong kata Wood Phoebe ong'eyo ni upcoming artist to kodich ga inya okodich go ang'o mamoni kawo pesa no kar dhi kucho tidhi ywak ibro ywak e plot kayem nono an chur nyagem nyocha sewacho niya Omari ywak e plot tek ng'amo chuli mondo mi igine iyiech Barikiwa ko chula nyocha wasewacho niya kata koth chwe kata chieng' rieny kata bunde mochiknwa to wadwa ni ji te ogo about tan iwinjo pesa magidwa tero ka Wood Phoebe go gitero Utawala studio ka we muda koni ineno the same platform emono osiep na moro mtieri lungo ni engineer Juma the Boy no wuoyo na Elisha mo wacho kaka Elisha ngamarach mokalo bingeni ka de osiep mane kindwa gi Elisha de poro kawani ngarach nyaka uno no dhi e live mar Elisha to kon Elisha ne
ni en nochule mondo wuo. Koro ngeni iwuoyo kama ji dhi kawo ga ni Umari nitie kaka chulo ji. Koro wach pesa mami LTN oko chula. Awacho gima ng'eyo, gima nie chui. Ing'eni gimiere miwuoyo kuome. Ma yero Barikiwa. Ai, Barikiwa na ero. To kakoro Barikiwa kethore nyaka wuo. Dong jibro penya no mera to mani yero Barikiwa malich to Barikiwa tinde timore gi upcoming artist kamani. Ang'o miyo tinde okiwuo chor nyagem. Ang'o miyo tinde ok wawinj duondi. Koro chuna ni nyaka biye wang' jowi kama. Ingeni jok moko machalo chogo nyachali, jok mapinga e ground, biro chako tugore ni Umari chako chulo ng'ane. Bwana, an personally an ok achul ji. Monda team ni interview, I don't pay. In fact, because it's a platform, in moningo be ne chulo mondo promote godo this platform. Iwinjo nikech gik mwatimo kaendi wan gi electronics and different things. Koro nitie jok moko marizon differently. Gineno ni ati watime kaka business that I pay people to talk. Some people have been reasoning that way outside there. Tadwa medo paro nini I'm not that type. Koro emo mineno ka an ono wunya ge maenya mondo mikiku loke kaka ujaloke oko kanyo. Iwinjo. And wunya game one wach mi wacho ni waonge kako makore makoponi ati adwa ni ichiu kuma ngi yudie koponi ati koro Barikiwa offer ni manyi to ginyalo yudi mapeyo. Kungi wuoyo yani wach kitie. Abiro wacho. Iwinjo gima timore. Umari ano kiluonga ka. Mondo abi awachi ni upcoming artist kik dhi Barikiwa studio. Iwinjo. To gigi awacho ka an gi evidence. Iwinjo. Ni mokwongo nachako chwanyora seche mane wuon Barikiwa studio men would Phoebe. Ochako o confuse soul mara. Bang awinjo gospel cha kasa chaka neno ka ene angla koni. Koro kanyo na bedo gi to. Kaso koro gimanyo miyo, koro rachna kabisa. En gima nya neno ka koro upcoming artist nyalo bire wang' jowi kama chalo malich maduong' machalo kamacha to yuak. Iwinjo. Naneno no trend ka. Visembo no yuak ka. Visembo dong no yuak ka. To kiwe mano, Sifa Wuda Diedo dong no yuak. To osiep na dos jasuba dong no yuak ni ogolo Thumbia Beach. Barikiwa no miya dikende. Are. Koro wawuoye gima nitie. Miso bocho ni meke obudho sana. Ni meke bendo budho sana. To dakwa se winje ko dongo swag yuak. Dakwa se winje ka Prince Inda yuak. Dakno wawinje kata ka Lady Morin yuak. Iwinjo. Koro en gima dieri ni Barikiwa studio en kacha mar ni ong'iyo jogo mane nitiere kaka o value ji. Ta anadwa kono Wood Phoebe ni pesa chalre. Ubedo na yude mjengo, ubedo ni ng'ato yude no dhiogo jawa Quivalonge kata ka kia kure, kata ka Greenspan ginene kacha, to yudo pesa go chalre. Sama bire studio mari, value wa machal. Iwinjo. Wood Phoebe value wa machal. Kecho kinya expect ni awer kaka Prince Inda wer. Okinyal expect ni awer kaka dongo swag wer. An chur nyagema wacho ni kiwinjo ka duonda no rachni. Iwinjo. To kona ni bwana kaka danga konyi onge. Monda dhia many producers mamoko. Ok na pesa na? Iduok na pesa na? Duok pesa. Ok ni ng'ado. Ok ni bandhi badhori. Iduoko pesa ti adhi awuok tadhi studio machielo. In fact, Umari adwa koni. Ne sani wan gi Kido Jaugana. Golo thumbe mamit kabisa. Kendo Kido tiyo tich maler. Kendo en jalno machunye ler. Kendo obiro ruaki kendo value ng'ata. Koro kang'eyo ni Kido bende en bende nitiere kaka podo manyo mana piny ka Nyasaye biro kete kamoro to loko pache. But currently ng'ama dwa golo thum many Kido Jaugana. Many Javan Makajudo. Inyalo manyo Utawala studio ir ng'ane. Jeff Onyatanga. Biro golo ni thum. We walk nyal will bende go nyi tibi. Ingeno nyi ji okong'eyo mang'eny no onyi ni gi studio maduong' kabisa. Onyi ni wacho no to emono be wase yuare go chien kacha ka be chamo pesa mar upcoming moro. Awuoyo gima ng'eyo. Okay. Awuoyo gima ng'eyo. An chor nyagema an truthful man and honest. An awuoyo gima ng'eyo. Iwinjo. Gima ng'eyo manyalo wacho. LTN ka. Ni onyi nigi studio maduong' marom gi polo.
ma wabedeni. Ma Jeff Onyatanga nyakwaro lendo. Ineno LTN, Luo Trending Nation. Kama mopondo, inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.